Jopuonj mag mbalariany ochungo ng'anyo margi mosebedo kadhi nyime pacho ka kuom thuolo mar ndalo 24 bang' sirkal yie mar miyogi omenda maromo bilion 9.7. Maeri en bang' wasu romo kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba kendo chopo winjruok mar dok e tich kochakore wuok tich ma juma manyien. Jafwambo marwa Linet Undi nigi ler mathoth. Bang' bedo kod kiondko nyaka ne jopuonj gi dhi chak ng'anyo, jopuonjre mag mbalariany mag piny owacho koro nyalo yudo fungruok bang' jopuonj maggi chungo ng'anyo mane gichako tarik 29 dwe mar 10 gani, ng'anyo ma bende oserocho somo maggi. We want to thank the government for accepting to avail 9.6 billion for the CBA of 2021-2025. Therefore, the University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted, and therefore officially call off the strike that started on 29th October 2024. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mbalariany Uwasu Constantine Wesonga koro kwayo jopuonj mondo oikre mar dok e skul juma manyien. Bende okwayo riwruok mar mbalariany kaachiel gi Senate mondo tim romo mar lalore e okenge madhi keto mar neno ni giduoko seche ma giwito e kinde ma gine ng'anyo. I want to impress upon lecturers that we should prepare to resume classes on Monday. We should also prepare to arrange with the university management and Senate to cover the time lost so that the students can get quality education. Kokalo kuom jatend migawo mar somo Julius Ogamba, sirkal owacho ni osetimo ikruok mar neno ni omenda madwarore winjruok mar CBA ochwal ne jopuonj mbalariany momondo mar neno ni jopuonj duto obedo e tich. The government has committed to ensure that what figures have been provided for in the CBA are implemented in the next 3 years. We've also committed to ensure that we start negotiations of future CBAs at the beginning of their cycle, not at the end of their cycle. Because when we do negotiations at the end of the cycle, it brings difficulties in budgeting for the resources that are required to ensure that that CBA is implemented. Ogamba wacho ni gidhirango maber migawo mar somo kendo keto chike mar neno ni chochni mikelo gi ng'anyo mar jopuonj mabende koro miyo jopuonjre somo kuom thuolo malach otiek chuth. We have a problem in the sector, we have a problem in the higher education sector where there has been a lot of strikes leading to programs taking that much longer than the period that they are provided for. For instance, in some universities, programs that are supposed to take 6 years are taking 9 years. That is unacceptable. So we are going to ensure that the sector is cleaned up and that we are programming, we are moving on in a manner that is detectable, in a manner that we know what we are doing. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.